Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan obedo kod romo gi jochung' kendo golo ler ne yiero ibiro tim maonge kod ng'ikruok moro amora kata chiedh nade moro amora. Motelo ne yiero ma adundo ma tich ang'wen, duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC okoni jochung' kod joluto ombulu kik bed kod kibaji nimar chenro duto ni kare kendo masinde mag ombulu, sanduge kaachiel kod otese luto ombulu osechwal e tisende luto ombulu kaka imiyo ler kod Walter Nyambaga. Motelo ne yiero madundo tich ang'wen mar jomane, jatatije maduong' ka duol mar IEBC Marjan Hussein Marjan otimo romo kod jochung' e kar chung' od bura ma Mbeere North wi ywak manie kind jatend DCP Rigathi Gachagua mamulo kuom mar ombulu to kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mokoni kweth Gachagua chano tulo chieng' yiero. Romono mane onywando jodito mag arita kwe mowuok Embu County. In particular, we had the meeting with the DCC and the other security details. They have already explained to us in terms of preparations, how they have set up the security, and I think we are comfortable in terms of how they have organized the security. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. And I would wish to ask our voters, when you cast your vote, please accept to leave the polling stations because that is the requirement of the law. Kwethno bende olure nyaka Siakago ma en kar luto ombulu duto e kama sanduge kod otese mag luto ombulu duto kanie kapok ochakegi ka gisingo ni chenro ni kare kendo ki ng'ato bed kod luoro mag chochni mag yiero kendo singo ratiro. Register ya sijui 27 no hii register itatumika ni ile ya 2022 na kwa sababu ya hivyo tuta identify watu kutumia vidole vyao pia. Kama chele kar chung' od bura ma Lave County ma Kakamega kama jochung' abiro ni ang'wech mojing kendo Seth Panyako mar DAPK to kod David Ndakwa mar UDA okoni gin kod geno ne IEBC ok noroch ratiro mag yiero. Naomba uchaguzi ambao utatendeka, yule MP ambaye atachakuliwa akuwe MP ambaye atatusaidia kazi vizuri. Tena tuko na shida mahali hapa forest, stima ni shida. IEBC naomba tu iwe transparent, yani gura ifanyike ya haki na ukweli. Nitaweza kuambia tu wakubali matokeo yenye tatokea. Ukianguka haikuangi mwisho wa maisha, wakubali matokeo. Each and every vote cast to any candidate will count. Elections are going to be free, fair and credible. Take it from me and you can take that one to the bank. Magetimore karita kwe already radar. Kendo apisas magarita kwe osebedo kalore kuonde mag luto ombulu motelo ne yiero. Campaigns ended yesterday on Monday 6 o'clock in the evening. In case there's anybody doing campaigns, it is illegal. Remember, all the candidates sign a code of conduct with us and is still effective up to 27th. Walter Nyambaga, Ramogi TV.